ji samoro mor. Mago duto te wadwaro lose. Wilikister, olule kintiere kaunti ma Kisumu. Dong walosa na kotendre koda chiedh nade mopogore opogore ma bende nyithindo manyiri kadhe. In beda ng'eni ka ni dongo nyaka imbe ni wuok mana kumoro ma ichopo kumintiere no. Achiedh nade mopogore opogore ma bende nyithindo manyiri kadhe kaka inyalo ked kodgi. Erokamano Sharon. Mokwongo nyathi manyako. Onego wakwong wang'e to basic needs gin mage ma nyathi manyako dwaro. Kowachake chiemo, wadhi e somo, wadhi e yore mag thieth, ot kamodakie, law morwako, and then kod economic stability. Mokwongo mar ariyo, odiochieng' ma kawuono. Dhi mara odiochieng' ma nyathi manyako. Lose wi ratiro mare, representation, and then kod the economic aspect. Ineno. Mokwongo, wadwa chako gi weche mag ratiro mar nyathi. Wachake gi weche lose wacha defilement to gi rape. Kwa lose defilement, mano kokosi ni nyathi yora chune bed achiel. Mano ng'ama ni piny mar higa 18. Nyathi manyako kosekalo higa 18, mano koro bambe waluonge ni rape. To magi timre ni nyithindwa. Ma ok wanyal kwer nok gitimre. Nyithindwa manyiri kale andaki mang'eny. Gikale andaki e mier kuonde mwadake, miyudo ka baba timo ni nyathine tim mar anjao, bedo kode achiel, yora chune, owadgi timone mano, neregi timone mano, ma at family level mae nitie. At community level mae nitie. Wadwa dhi yore mag kanisa. Nyithindwa ichocho ratichgi e kanise. Nyithindwa ichocho yoregi e skunde kuonde magisome gi jopuonjegi. Nyithindwa ichocho ratichgi gi ruodhi ma wan go e gwenge. Dingao tim. Nyithindwa iketho ratichgi gi dakteche. Nyithindwa iketho ratichgi gi josiasa. Mana we weche mag defilement kod rape. Adwa dhi e weche mag thieth. Nyithindwa mang'eny ok yud thieth e yo makare. Nyithindwa bende hinyore kokalo e lwet jonyuol, kokalo e lwet jogo mamiyo gi rit makare. Makoro rit no ok en makare kata dichiel ne nyathi. Kodok e weche mag lewni mag irwako. Awinjo ka teriano lose wacha sanitary pads. En adieri man kende. Nyithindwa mang'eny we sikul donje chode nikech chan magintie. Nyathi biro koso sanitary pad. To biro chune ng'ano manyalo miye. Ema botimo nade? Ema biro luwo bang'e. To mae ema miyo nyithindwa mako iye mohiu. Wan gi keny momondo ne nyithindwa. Child marriages go. Wan gi nyithindwa be madonje chandruok kokalo kuom lwet joma dongo. Iyudo ka nyathi manyako ogole Kisumu kae to tere Nairobi. To pod en nyathi ok onyal make consent to gole ka janyuol ne kia. Ohala midhi loko de kuno no. Jalne mogole Kisumu ka tere kocha odhi ndiko maid. Nitie ng'ama chamo misara to nyathi dhi tiyo. Man is child labor. Mantie nyaka child trafficking. Golo nyathi koni without the consent of the parents. Tangini Wilikister ng'eni gi ng'eny. Nyithindwa madongo. Erokamano ahinya. Ng'eni gi ng'eny. Tadwa ni mondo koro wakete ka kidieny mana kaka iselose nikech kwang'iyo kata mana thor wach mano ma higani en invest in girls rights. Mano ratiro ma bende nyithindo manyiri nitiere godo. Ng'eni nitiere kaka ratiro ma bende nyithindo manyiri nitiere godo ma bende oseroch mane konde kata sectors mopogore opogore. Koro adani mondo wadhi ka kidieny. Wachakra mana gi gwenge wa kaka wadak. Ratiro mag nyithindo manyiri gin mage to mage ma bende samoro irocho. Mano kak bende samoro nyithindo manyiri koso kata mna ng'eno oroch kata mna ratichgi. Achak mana kodi gi kanyo bang'e wanawinj bende pach teria na wuor. Erokamano. Kwachake ratiro ma nyathi manyako. Mokwongo nyathi manyako nigi ratiro ma bedo ne sikul. Nyathi manyako nigi ratiro mar yudo chiemo. Nyathi manyako nigi ratiro mar yudo lewni morwako. To not only law,
nyaka sanitary pads go gin achiel kuom lewni monego bed ni nyathi yudo kowuok kuom jalno moluongo ni janyuolne kata jarit mare. Nyathi onego bed ni yudo ot kamodake. Obed ot to bedo odno malach moromo. Mokid ni janyuol nigi nyithindo nyaka manyiri mosepong' to ot tin ma kama nyathi bede janyuol be okia gimonego bed notimo ma oonge luor gi nyathi. Nyithindwa manyiri gi ndalo gi waonge gino miluongo ni siwimbe mane wabedo go ndalo machon mane de puonjo nyithindo manyikwagi. Sharon an gadier kata kwa chako ng'iyo koni gi kocha ibedo ni mier gi joma ng'eny wadagi nyithinde wa udi gimone gi puonj nyathi ok wapuonj nyathi. Sani nyithindwa mang'eny wawe ni jopuonje. Japuonj emonego bed ni kawo ting' ma nyathi. In idak ni dich e social media to mae ok nyal konyo nyathi. Nyathini en mari. Itgole dala kitere sikul mondo mi japuonj odhi omiye mana formal education. To informal education wan kaka jonyuol monego bed ni wapuonjo nyithindo e gweng' e mier. To tinde nyathina en nyathina. Waruwo the aspect mane rights, child rights. To we will nitie nyaka responsibility. Magwa kaka jonyuol. Nyithindo be nigi that responsibility. At community level, at family level, gin emonego bed ni giserve as community cohesion factors. Nyathi nyalo tudo jonyuol ka jonyuol ok nie par achiel. Mokel familia no makre kamoro achiel. Wan gi activities, sporting activities, the cultural activities. Ok the retrogressive cultures, no, the cultural activities. Wan gi game balls ma nyithindo onego bed ni tugo ineno. Wan gi cultures magwa kaka joluo ma nyithindo onego bed ni encourage. Sani Sharon king'iyo nyithindo mang'eny kia gigo ma jaluo onego bed ni timo. Erokamano ahinya. Wacho kamano maparo ni odiochieng' manyoro